e konde duto mag piny Kenya. Wadhi nyime jokanyo e sekta mar rito le mag bunge opako ber ma rito alwora osekelo e nyayo kwe e kind anyuola ma siko dar kamanyo chiemb jamni e gwenge ma Thurka. Jotelogo yango ni kwe makamano osekonyo e kedo kod timbe njore kaka uso lemo mag le mag bunge, kuo mag jamni, ng'eto mag yiende aweyaye, kendo bende osekelo dongruok e kind oganda. Kagiwuoyo e sikund primar ma Shambani e ward ma Burat e kaunti ma Isiolo e romo ma bende nochiki kata mar romo mar ochiko mar Nasulu Community Wildlife Conservancy, giyudo ni rito alwora ma itayo kod anyuola osekelo kwe e gwenge makono, kendo anyuola mane go lweny kindgi giwegi sani koro nyalo pogo gige dongruok ma gin go kaka pito kod chiemb dhok e yo maonge kod gwandruok moro amora, ahinya koting'o nyaka alwora mag bunge ma oriti le mag bunge. Kaluwore kod Isaya Epuri, ma en apisa mar sirikand kaunti no ma ochung' ne weche mag jamni kod lupo mag rech, Burat Ward kama koro en kar rito le mag bunge en achiel kuom mago mabiro konyo jodak makono. Basari 7.330 milioni 7,330 management ya Nasulu na peana zile pesa kupitia mpato yenu kama carbon ama hewa kaa. Kwa hivyo vile pesa inatumika kwa jamii ndio chanzo mkubwa katika kuhakikisha kwamba msimamizi bora unaendeshwa katika conservancy yenu. Kwa hivyo wale wako na nafasi ya kusimamia hiyo pesa lazima ikuwe na uwazi, lazima itumike kwa njia ambao unafaa. Siku ya leo hakuna ndovu imeweza kuuawa maeneo ya Nasulu kwa sababu ya umoja wenu, kwa sababu ya upendo wenu. Faida kubwa ya Nasulu na conservation kupitia NRT, hata kama tunapiga NRT vita, hata kama tunapiga conservancies vita, conservancies ni misingi ya amani, misingi ya usalama ya mifugo wetu, ni misingi ya usalama ya wanyama pori. Wadhi nyime moyo nyithindo 28